Jodongo Ganda Jomasai koro wuok oko kawacho ni lo ma osenyuolo ywaruok e gweng' Mangata Barakoi en margi. Doho ng'ado ni en ataro mar chik tamo jopiny ng'anyo e chuny boma ma Nairobi kaka notimore kinde ng'anyo mar Gen Z. Obila ma Kakamega ondhiyo jokanyo 15 mag kweth mahundu maluongore ni Jeshi Jinga Mumias East. Machiegni nyakoram gajwang' en saa 10 mar odiechieng' chenro en kage kacha waikoni weche gi manyien machok kende nyinga Lydia Pokeo. Jodongo Ganda Jomasai koro wuok oko kawacho ni lo ma osebed ka ilaro ma bende nyocha okelo tho mar ji 5 e gweng' Mangata Barakoi en lopgi. Kagetwa kod jofwambo e gweng' ma Lolgurian Transmara South gikoni ywaruok ewi lopno osebedo kuom kinde malach kata obedo ni ne giloyo bura manochwal doho. Jodongo ma bende en noting'o oboke mag lo okoni nyaka sani lobno pod nitie e nying riwruok saga mong'ere kaka Angata Barakoi Farmers Cooperative Society magitimore kinde moganda jodhod Kipsigis koni ok gimor kod okang' ma jomoko tiyo godo e temo yako lobno. Kidogo kuhusu hilo shamba. Hilo shamba ilikatwa 1966 na wazazi wetu. Wakatenga society ya members 113. Wakawa na certificate ya cooperative. Ndio hii certificate. Na certificate ya hiyo cooperative ndio hii. Vile vile tukapata title deed. Tukawa register tukapata title deed ya hao members. Wazazi wetu waliendelea kufanya kazi hilo shamba. Mwishowe ndugu zetu Kipsigis walikuja wakidai hilo shamba ni lao, na tunaelewa ya kwamba parcel 2 ya hilo shamba iko katika Moyoi Education Section, na Moyoi Education Section imekatwa 1976. Askari hakunyang'anya mtu shamba. Askari walikuwa na implement a court of appeal order. Shamba parcel 2 iko Moyoi, haiko Angata. So the shamba in question is Angata Education Section. So we wanted to make it very clear that the government imefanya kazi kutudesi sana. Lakini wenzetu lazima pia waheshimu sheria. Riwruok mar okinde pacho kae LSK dwaro mondo mi okaw okang' mager ne obila ma itudo kod nek mag oganda e pacho kae. Jakom LSK Faith Odhiambo telnegi e kinde kata telne okinde ose obila kaluwore kod nek e tok chike kinde ng'anyo mag rawere mag Gen Z higa mokalo. LSK bende ochao sirikal ewi nek mar ji 5 Angata Barakoi chieng' wuok tich e kinde ng'anyo mag jogweng' mane kwedo tim mar temo ya kolopgi. Gidwaro ni bede migepe kaka IPOA gi ODPP mondo mi koro oneni otiyo mapiyo e timo nonro mondo mi kaw ndamo ne obilago. Ng'ata moyud ni nonego ng'ato kata ohinyo ng'ato bed polis, to kapo ni polis temo protect jogigo to jotendgigo emwadwani bi maki, to kata ka ok omagi sani to ging'e nang'owa jukumu nodong' e wigi ibi makgi sani kata mna bang'e. Kwa biye gik ma polise time pinywa ma inego ji to onge kata accountability mora mora. Owacho ni wadwani investigation team nek maneno team ne Gen Z last year kochako June, lakini wawacho ni kikochak mano kende. Owacho ni historical extrajudicial killings te wasebedo gi maandamano adie pinyni to every single time wanena nene iumo. Onge gima investigation mitimo maji dwaro timo maradiera. Nyaka kawuono case mabebi pendo pod lit neji nkech prosecution poko tim nyaka kawuono. Pod ji yuayore mondo koro gino kiko endelea. Koro wacho ni all investigations must be done for all historical killings. Wacho kako kinde wabochung gi jopiny ma Kenya. Gavana ma kaunti ma Trans Nzoia George Natembeya oseopinyo wacho kuom teko ma osebedi ka itiyo godo gi obila e pacho kae kawo ngima jopiny. Natembeya mane lose boma ma Kitale oyango ni tij obila en rito jopiny ok tieko ngimagi. Mabiro mana ndalo matin bang' ji 5 wito ngimagi e lwet obila e kaunti ma Narok e lweny mar laro lowo. Natembeya koro dwaro mondo mi piny owacho ochak timo nonro kendo ji ma oyud kod ketho mak mapiyo. Sisi tunaendelea kusisitiza kwamba maafisa wetu wa usalama ile majukumu wamepewa ni kulinda mali na maisha ya Wakenya.
haijalishi kama askari wako kwa danger gani, utakani kutumia lethal force. Na ikifika mahali umelazimika kupiga risasi, inasemekana kwamba piga risasi to immobilize, not to kill. Lakini ukipiga mtu risasi na kufe, kuna uwezekano umempiga kwa kichwa au umempiga risasi kwa mgongo. Hautaki tuendelee kama na maisha katika hali kama hiyo. Tafika mahali ya kusemekana kwamba uchunguzi utafanyika, no stone will be left unturned. Hiyo story tumezizoea. Kwa sasa lazima tupate uhakika wa maneno ni upi, na yule ambaye alitoa amri ya kwamba askari watumie bunduki kuua wananchi ambao hawajajihami na kuwaua. Inakuwa kwamba sasa hatuwezi kuwa na japo serikali ambayo inaua watu. Doka uono ng'ado ni en ataro mar chik tamo oganda ng'anyo e chuny boma ma Nairobi kaka notimore kinde ng'anyo mag Gen Z mane kwedo paro mar chik mar omenda 224. Ng'eto ma kamano biro kaluwore kod bura manochwal gi ji 11 manodonjo ne Attorney General Ogai mar obila kod komanda mar obila ma Nairobi bang' ne od bura kokalo twak margi mataika 18 dwe mar 6 higa mokalo ne koni onge ng'ata ma ibiro yiene ng'anyo e chuny boma ma Nairobi. Ogolo ng'eto no Jayal Buche Bahati Mwamuye okoni chik manogol kod komanda mar obila ma Nairobi Adamson Bungei ne odhi ataro mar chik kendo obila ne temo tamo oganda e chopo ratechgi. Obila ma Mumias County ma Kakamega ondhiyo ma haura were 15 mong'ere gi nying mar Oledhi mar Jeshi Jinga. Joeregi omak kod dhok 15 kod diel achiel mane gimayo jopith e gweng'no. E kinde mane omakgi, rawerego noyud ka orwako lep obila ma pachoka. Komanda mar obila ma gweng'no Doris Chemos oyango ni raweregi osebedo kamiyo jodak makuno wich bare dier otieno kendo jamni ok nind oko. Wananchi wamekuwa wakilalamika kuwa kuna wizi wa mifugo katika hili eneo. Tuliweza kuenda kwa mshukiwa mmoja, tukapata ng'ombe 3 kwa hilo boma, naye tulimpata. Mwingine ndama 7, naye aliweza kutoroka, hatukumpata. Leo pia tumefanikiwa kupata ng'ombe mmoja ambaye tunashuku aliibiwa. Kwa hivyo kwa wakati huu katika ofisi ya naibu wa kamishna tuko na ng'ombe 15 ambao tunatarajia walalamishi kutoka sehemu mbalimbali za Kakamega County wakuje kuzitambua. Kwa hii shughuli ambayo tunaifanya, kuna vijana ambao wamekuwa wabaya sana. Hapa kwangu wanajiita Jeshi Jinga. Jeshi Jinga tumefanya operesheni leo usiku na tumeweza kupata vijana 13. Vijana 3 wako na sera rasmi ya polisi ambayo wakifanya hiyo operation yao usiku utafikiria ni polisi na kumbe sio, sisi ni wakora. Kama unajijua ya kwamba wewe ni baadhi ya wale mnaiba ng'ombe, jua ya kwamba tuko nyuma yako. Jodak Maimo haya e kaunti ma Vihiga oywak ne piny owacho kuom nok mar arita makinde ka kinde e alworano. E bura mano obag kod jalup County Commissioner e chiro ma Esiboye, jodak ogolo paro mopogore opogore wi okenge ma gisekale e lwet jomaundugo ma onge magi kinde ka kinde. Bende gilieko ni obila osebedo katiyo machiegni kod jous kuong' ma ok opuodhi gino mosebedo ka keto ngima oganda kamarach. Jalup Commissioner osingo neno ni maundu otieki chuth e gwengego. Tuliweza kufikiria juu ya huu mkutano baada ya visa vya ukosefu wa usalama kukua vingi sana katika hili soko letu la Esiboye na vitongoji vyake, ambapo maduka mengi yameweza kuvunjwa, watu wameweza kuvamiwa, wengine wakauawa, wengine wameumizwa vibaya sana. Ndiposa niliona ni vizuri kabla nichukue hatua nyingine yoyote kama mwakilishi wa hawa watu,
niweze kuwaita katika mkutano waweze kuongea mbele ya maafisa wa polisi. Tuliweza kushirikiana na chief wa area hii ambaye ni Alice Anjeheli, na tukapanga, na leo tunataka kusikiza maoni ya watu, na tumesikia mambo mengi sana, hata mengine ambayo hatungeweza kuyajua kama hatungeitisha huu mkutano. Hii visa yenye tumesikia kwamba mtu amekuja ameripoti kwa polisi, alafu polisi amekuambia enda fanya uchunguzi. Huyo polisi, the least that can be done is a transfer and not within Vihiga County. Okay. Yes. But the worst could be haelewi kazi yake, afutwe aende akuwe jambazi huko nje, akuwe handled kama jambazi, wala sio mtumishi wa serikali katika uniform. Yes. Kama utafanya kazi pamoja na nyinyi, mambo yote itatembea sambamba. So you sharing information very important in tackling crime. So hapa tutatembea pia. Sometimes tuko na challenge kidogo, kuna nyesha, hakuna gari. So lakini tutaona venye tunasaidiana, si ni kweli? Jatelo mawuok e kaunti ma Baringo nyiso luoro ni gin kod chich kod obila mapacho kama tiye gwengego. Jatelo gi koni obila gi okoserakore kod jonjore makelo kok e gwengego kaka winjore gino mosemiyo ji mang'eny owito ngimagi ka moko bende osedaro weyo miechegi. Nyaka sani gikwayo piny owacho mondo omany yo mapiyo mar duoko kwe gwengego kendo neni ngima jopiny oriti. Gilieko bende negi chich ni moko kuom obila ema itiyo godo e kelo gwandruok e kind jopiny kod jomaundu. The government to open the eyes that there's something going on in this area which is not normal, and this is not cat rustling. We have told our people peace, and we are even preaching today, this afternoon, we are telling our people, tunaambia watu wetu wote wanaishi area hii yote around this area, watu wetu wa Tangulbei, watu wetu wa Kinyang, tunaambia watu wetu muishi kwa amani. Lakini tunataka tuambie serikali, na tunataka tuseme hii sahihi kama viongozi ya Wapokot, tunapatia serikali wiki mbili. Yes. We give government 2 weeks to arrest kwanza wale waliua chief, arrest huyo mtu mwenye aliua chief immediately, and number 2 to disarm the entire NPR of this area called Loruk. Nataka niambie serikali kama vile wenzangu wamesema, especially wale wanahusika na mambo ya usalama, IG na team yake, na DCI na everybody, waziri ambaye anaongoza na team yake, yeye amepewa pale kuja kusaidia wananchi. Ni aibu chief mtu wa serikali kuwawa, na hakuna hatua ambayo imechukuliwa mpaka sasa. Mokwom josir tuke mag rawere kaunti ma Homa Bay kwa piny owacho mondo keto kenge mowinjore mar bedo talanta mar rawere maraga kaka yo mane onegi yudo konyruok kokalo kuom mich mar tugo. Kanolose sach nyasi mar pogo lep tugo ne malo timbe 16 mosebedo karakore tuke mag Ongola Super Cup e ward ma Kanyamwa Kosewe kaunti ma Homa Bay. Jasir tuke go Victor Ongola wacho ni thoth rawere nitiere kod mich mar tugo, to kata kamano onge kaka mich go konyogi ni mar onge ng'ano manyalo mako lwetgi. Stigo bende jotelo go jatelo no bende no kwa jogo manyalo siro tuke makamao kara sponsors mondo mi owuog oko kendo gitie twech achiel mar bedo talanta rawere e kaunti no ma Homa Bay. Gimonego wami priority en kaka jopiny inya ting'o ngima ng'ato achiel to ng'ano kiny ting'o ngima ji are, to ji ariyo gichak ting'o ngima ji ariyo, mano dhano 4 ngimagi oting'ore ma. If we can do that for 5 years, kedo ka the society will change. Dong mano gima winjore. Gol makende kuwuok kuom jatugo Osman Dembele no konyo club mar PSG lo Arsenal gol achiel kuom nono tielo mokwongo tuke adhula mag UEFA Champions League. Saint-Germain in the first leg of the